Wado wacho ni kata obedo ni ne assembly Siaya otemo ticho jalup gavana maisto kodhi senator duoke japiny manoyiero gi to noko thiche oko pok arume kode oko kanyo kata koromo gi japiny kata giluo mbaka moro amora kata kopogore pelo paro moro monyalo konyo godo japiny. Koro konchiel an adwa wacho ni kata koyieri kaka jalup gavana to yie kata kaponi ok unyal tiyo gi jatendi maneni oyieri mar mondo mi ikony to japiny to pod ok othichi oko. Onge problem dhi ir japiny kata kugo mbaka kata usumo paro kata imiyo gi rieko moro kata itimo gino mana civic education. Omiyo an anyalo wacho ni adiera makende ni wadwaro ni japiny manoyiero jotelo mondo koro sani ochak ng'eyo gima public participation en, ging'e tiji jatelo mane giyiero niwach ng'enyne kata kipenjo mheshimiwa mantie mawuok Homabay ni obiro nyisi ni ng'eny gik ma jopiny dwaro kuom adiera makende gin gik mantie docket mar mjumbe. To mano dwarore ni jopiny uribe ni yudo thuolo margi to dhi e public participation to jipuonjore. And then wi winjruok mar jotendwa ok wanyal wacho ni Ruto nyalo bet piny mar mondo mi olos kwe e kind jotendwa. En good manners and a good practice ni as a public servant the moment mantie gwenyruok e kindi gi jatelo ma utiyo godo to ubet kamoro achiel kaka jok madongo to uloso kindu ok upop itgi kata ni jomoko koro dwaro mondo mi obi e kindu mondo mi okel kwe. Ineno ka William mondo mi kwe obedie kinde gi okegonea en owuon en mano manyo rahe mondo mi gibed piny mondo mi gilos kindgi. Koro an anyalo wacho ni limbo president mabiro kae okor bende koro wanyiso e kit pogruok man godo e kind jotelo man ka. Wadwaro ni mondo mi wakaw dirty linen marwa kata lepwa mochido wakete bwo mesa mondo mi wendo kobiro to nemna gik mabeyo mowuok godo kae mondo wanyis ranyisi maber kaka county mondo mi one ni adiera wan bende wan jok man gi hera. To ka osewuok to ka nitie kaka wanyalo loso kindwa waubet kaka jodala to walos. Erokamano ahinya. Madingu gi wachni mogik watieko chenro ma kama debe dang'o nikech e kaunti ma Siaya chieng' tich abich aneno kanyo ka intiere gi chenro mopogore opogore obiro bedo ko commission kata oyango Mageta Highland Solar Project mano mantiere Bondo kapok odhi Alego Usonga kama bende obiro bedo ko yaw chiro Siaya Economic Stimulus Program Market bang'e intiere Siaya Rice Mill Project kanyakla koda nyasi mar goyo erokamano ne Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mochung' ne weche mag teko. Gi wachni mogik. Wachna mogik adwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' moro ma gintie ni a journey of 1,000 miles chako gondam mokwongo. Waneno ka dalili ber. Wasedonjo sirikal kae kaka jopati mar ODM Migana Mbewa. To iwacho ni siku njema huonekana asubuhi. Ka wadhi kaka wadhi ni to mana kaka nyaminwa Lois no wacho ni dipo ka jalup kata ng'at madhi bedo second in command kata na first in command nyalo wuok e Luo Nyanza. Wakauru gini as a blessing in disguise mondo mi warwakuru ker gi wang' maber mondo wakaw olemo monyalo nyagonwa kaka oganda mar Luo moloyo to wariwre kaka jokanyanam. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa Silas Madingu MCA ma Central Game mane kaunti ma Siaya. Boaz Kiri kintiere kaunti ma Kisumu in bende achuni thuolo mar chiwo pach mogik mano wachni mogik kaluwore